bang' bedo gi weche manyien mokelni kod Lydia Okeyo kendo singori ni an kako dwende ariyo ma bende nosetajo nyingi kanyo. Adwani mondo sani koro arwaki achiel kachiel ratil ma kawuono dwe ndalo 9 dwe mar 6 2024 nyakora mogi wadani wagoe mbaka ni to bende ka wang'iyo piny Kenya siasa ma wantiere godo chakre ndalo kwere nyaka tinende osebedo machal nade. En siasa mar ndogruok. Kawuono omiyo maya, kawuono ng'at machielo ni machiegni, ng'at machielo ni mabor, ng'at machielo kel machiegni ogol ng'ama ni machiegni oter mabor. Imi timaya to sami maya timi kidhiri tigwela, iywaya ithuli to sami thuli tiketa. Mane gimora ni mondo wang'i kawuono nyakwara mogi nikech kawuono ni kiwinjo kaka jotelo loso, kata tinende ka iwinjo ka jotelo loso, to giloso ka gima nitiere ng'at moro ma winjo ka oken maber ahinya. To chien kucha nen maber kendo nowinjo maber. En siasa mar ndogruok. An gi jo siasa nyakwara mogi, an kod Mulo Junior ma bende osebedo ka nie ratil ka. To an ka kod jadolo Robert Nyasuna ma bende wasebedo gi ratil ka chien kucha. Wachako gwele mondo wang'in to siasa mar Kenya ka en siasa mar ndogruok koso siasa mimanye dongruok gi osiep mochwere manyalo tero ji loka machielo ma iluongo ni Kanan koso oyo. Ing'eyo machiegni uru ratil tani kawuono. Kamana inya. Yes. Sigana moro matin. Aparo ni wanyalo kawo duond bucha ariyo e Afrika ka kopogore gi piny Uganda ma Yoweri Museveni osebedo jatelo kuom thuolo malach kisamore gi weche moko. King'iyo piny mar Tanganyika kata Tanzania ka oriwore gi Zanzibar, duond bura achiel osebedo katayogi kowuok e loch mar Nyerere nyaka tinende. Kimiyo piny Afrika ma milambo, duond bura achiel osebedo katayogi kowuok e loch mar manen jatelo makono mokwongo nyaka tinende. Kata kobedo ni nitie winjruok mitimo gi duond buche mamoko, tiro ka duond buche gi dwa bedo e telo kuom thuolo malach. Jotelo magi loko nyiso ni nitiere winjruok mabedo kopogore kod duond bura mar KANU. Bang' gol KANU e telo higa mar 2002 nyaka tinende wilruok osebedo duond buche. Kiwuok e NAC, National Rainbow Coalition, mano bedo kaso kel PNU be obiro, bang'e no to Jubilee bende obiro, sani koro en UDA. Nyiso ni lokruok. To jotelo ma bende donjo wilore gi duond buchegi. Ang'o matimore piny Kenya mopogore kod pinje mamoko ma samoro chiwo ranyisi margi. Machiegni nya Robert mokwongo kaw thuolo mar moso nyakwara moga jwang. Erokamano inya George Batia kaw thuolo ni mondo mos jokanyanam duto te ni oimore uru. Kaduoko penjo ni no madawa maduong' kawuono en siasa mar dhogruok. Yes. To kaduoko penjo ni Kenya kanochopo higa mar 1992 ne wabedo gi multi-party democracy. Ne okel multi-party democracy ma oyie nikech gima ne wakale kata mane piny kale kokalo kuom chama achiel mane iluongo ni single party. Ne weche ng'eny kabisa, iyudo ni kata weche mag term limit ne onge, to bende kane ine iye kanyo to koro kane chama ne en achiel tiyudo ka koro duol tin mondo koro iting' duondi malo mondo iping kata sirikal, koro ne bedo matek. Iyudo ka weche mag demokrasia ne bedo matek, to Kenya sechego ne jing kokalo kuom weche mag demokrasia. Miyudo ka ndiyo kata ka une ot achiel to onego bed ni mi thuolo mar wacho paro mopogore. To niyudo ni kane ine e chama niendi, e chama achiel manen Kenya African National Union KANU, to ne okinyal wacho paro mopogore. Iwinjo ka Joseph Kamotho ne wacho ni KANU ndio baba, KANU ndio mama, gimora mora. KANU ndio watoto. KANU ndio watoto. Koro nyiso ni nyaka ni wacha gima ker masano ne dwaro kata gima chama masano ne dwaro. Emono chuno Kenya momiyo koro ne jotelo moko kokalo kuom Jakom Raila Odinga, Paul Muite, gi joma opogore James Orengo gi Anyang' Nyong'o ne gidhi ma gikwayo giketo gikaso matek kabisa ma section 22A manoketo ni Kenya nyaka bed mana gi chama achiel. Ker ma sechego Daniel Arap Moi nogolo, nowacho to ne ni sechego ker ne nyalo wacha ni chik ogol to chik igolo. Masani koro en gima ok nyalo timore. Omiyo en dongruok kisiasa, en maturity in politics emomiyo Kenya nigi koro chama mopogore opogore. All right. Machiegni Mulo.